Odhiambo tarik 9 dwe mar 9 nyakoro mgaji wangaru wakichino ni mara many piny kabende wa iko ni kidienje ariyo wami weche manyien mago mosebedo ka tuche pacho ka mago motenre kod siasa ka achiel gi kabende waluwo machiegni ahinya wachno mar mach masira mar mach mano muoch e skund primary ma Hillside Ndarasha e county ma Nyeri kama bende chenro mar timo nonro mago mag DNA no chakro odiochieng' manyoro wami lerno e chenro ne mar rameny piny bende twako mar rameny piny odhiambo kawuono nyakoro mgaji wang' ang'na bedi kanyo gi wendowa Nicholas Lindo Otieno ma bende en jata tije ma kojolo ka PBO Regulatory Authority ma bende gin riwruoge ma bende nitiere pacho ka mago ma ok mag piny owacho adhi ng'eyo to gin chike mage ma tawo riwruoge ma kamagi to giringo nade pacho ka nyakoro mgaji wang' twak mabiro bang' weche manyien mokwongo mag githund weche. And we have been able to account for everybody. All the parents have been reached. Kama hujaona mtoto kwa siku 4 na unapewa hope mtoto yuko na umuoni ni uchungu. Piny owacho lando ni kwan jopuonjre manyocha oyudo masira mar mach e skul ma Hillside Ndarasha osedonjo kare ka jonyuol moko to pod ywak ni pok ging'eyo kama nyithindgi nitiere. Sasa nakuja tu na fujo na kuleta hapa fujo na kukatakata papa yake. Aliua papa yake. Obila manyora wera moro ma onego wuon mare wera ni anguro mare olal e gweng' Mashinyalu e county ma Kakamega. Tulikuwa napendekeza ya kwamba gavana wa Siaya Mheshimiwa James Orengo aweze kufikiriwa. Jokanyo mag ODM bade ma Nairobi olando ne gisiro lwedo James Orengo ne lemo mar ogaye maduong' burano poni Raila Odinga odhi AUC. Wantie gi belinda dhia manjalo komaro bitholo mar miyo pachi lai mar ote machuoke na riadi ka uchanano ka bende wantiere live Facebook Ramogi TV KE wantiere gembende live kacha YouTube kacha Ramogi TV Kenya waroko pachinya kworo mgaji wang' duto e chenro ni mar rameny piny. Wachako gimano man ni chenro mar chako yango ringre jopuonjre manyocha wito ngimagi e masira mar mach manyo muoch skund primary ma Hillside Ndarasha no chakore kawuono e kar kano ringre Naromoru mantie Naromoru level 4 hospital e county ma Nyeri. Jonyuol ma pod ok ong'eyo kama nyithindgi nitiere no chopo mar chiwo nyenyo mag DNA mar konyo timo nonro ma kamano. Karo bedo ni piny owacho to pod ramo ni jopuonjre duto mane ni e od nindono e sa masirano oseyud ndach gi wami mathoth nyakoro mgaji wang' bang' dakika machuok kende kotenre kod nonro ma kamano ka bende wadhi mbele ni jadolo e county kara jodolo e county ma Homa Bay koro wacho ni piny owacho kao kale migao mar somo ma onego se kaluwore gi masiche mag mach ma osebedo kawang'o kuonde mag nindo kata mag skunde kendo lal kod ngima jopuonjre. Jodologo kao kale buore riwruok mar gimong'ere kaka Interfaith Council oseyo piny owacho kuom remneno ne chike mano oseketi mano ni kuonde nindo mag jopuonjre obedo makare manyalo reso ngima jopuonjre kinde masira mag mach. Giwacho ni nitiere masiche mathoth mag mach ma osebede skunde ma pachoka kendo piny owacho osetime nonro to onge report mora mora ma oseketa lela ne jopiny kod okenge ma bende onego keti mar geng'o masiche ma kamago. Nyaka nyithinda ditho eka sirikal biro wa male nindo mondo chop chike kata enforce chike mosebede kiloso saka sama masiro timore thurwa ka iwinjo no los task force ichulo gigolo report gigolo recommendation implementation hakuna. Ang'o matimore? Nyithindo sewang' e sikul kinde ka kinde ibiro winjo ni timo nonro ok nyalo golo statement ne maler kaka koro wawuoyo kaniya mach no moko kama no chal kama joma ne responsible otimnegi ma. Apenjo serikal nikech serikal nigi jotich michulo wan kod CS ma is in charge of ministry. Wadwa ni wawinj gini maler nikech nyithindo setho e mach masirni mag mach uketho pesa jopiny nang'o. These are some of the things machando chunywa kaka jodolo. Ok wanyal ling ka nyithindo medo tho. Nikech gima timore pile Kenya ka ni ji lala ma ok wanyal ng'eyo kuma gintie. Nyithindo maonge utegi ka jonyuolgi gionge skul yot boko yot ka giwang' nyaka sirikal wuog oko mondo nyiswa nyithindo dima onge to nyithindo gi ni kanye. Sirikal oninde klas kabisa makadi tong' ni ne sirikal tiyo kako nego giti. TSC
jo riwruok mag jopuonje, school management, di koro waonge gi tabu. Jopuonjre mag mbalariany mopogore opogore pacho ka nowuok oko kendo bago ng'anyo mar kwedo chenro manyien ma piny owacho tiyo godo e siro somo e kuonde mag tiegruok. To kata jafwamb marwa George Aoko lerono jopuonjre go ywak ni thothgi ma onge kod nyalo ok yud sir mowinjore kodgi gino ma koro pod miyo jonyuol gi ting' mapek mar chulo fees. Kata bang' moko kuom jotend jopuonjre mag mbalariany e pacho ka lando ni gichungo chenro mag ng'anyo manonego chaki e odiechieng' ma kawuono ni, mbalariany mopogore e pacho ka ne jodhi nyime kod ng'anyo ma kamano. Funding model ni oketo jogo ma vulnerable a position ma koro gin more vulnerable than they were before. Omiyo okwadwa yie ni mondo jokwa mane ni kama ber koro idhi hiny kabisa. Government ni en gimoro amora moyudo odwano loki. Ang'o marach gi mokwongo cha ma ok wanyal loso mondo wadhi gi kodo mbele. E kaunti ma Kisumu, jotend jopuonjre manie mbalariany mopogore ne jobiro kanyakla kendo seyo chenro ma piny owacho tiyo godo e siro sombgi ma gikoni medo mana hinyogi. An awuok e university mag ji giwegi miluongo ni private universities. Tim mar ni wan imiyowa mana loan kende to en a government association ema noketowa e skundego bende hinyowa kabisa nikech oketwa kucho gi KUPS timiyowa mana loan kende to jomoko imiyo nyaka sponsorship. Gino hinyo nyithindo mang'eny nikech iyudo ni jok mane government okete skundego sani activities gi ok nyal ringo nikech ang'o? Nekech inyiso gini pesa onge, government pok ogolo pesa. Right now whatever is left for private universities is loans. So by the time comrade will be graduating, they will be accumulating more loans. We were not consulted, and that's why we reject it to totality, and we want the old funding model. We don't want the new funding model. Ng'anyo makamano ne bende obagi e kaunti ma Mombasa, kuma jopuonjre koni chenro no sani ong'awo kiwango mar fees ma jopuonjre chulo, gino ma bende omiyo moko kuom jopuonjre sani pod okwamo e mier. Luoro margi en ni gope ma piny owacho chiwo negi bende kidek tamogi chulo ni mar jogo ma yudo thuolo mag tije bang' somo bende ni piny mokalo kipimo kod mago ma pod manyo tich. Wenye wameadmitiwa kama hii wiki last week ni wengi ni band 4 na 5. Kumaanisha the band 1 wale ambao wazazi wao hawana kitu hawajafika shule wako bado majumbani, and those are dreams, those are future doctors, those are future leaders. Tunatoka mbali tukuja hapa kusoma. So tunasema satellite campus isiuawe. The government is raising fees to kill these institutions zenye ziko hapa mashinani. We are against the e-payment model. I wonder where our money is going because the new funding model has come with a new way of paying fees, which is very uncouth. And this one goes direct to the presidential working team and to the cabinet secretary minister of education and to all the stakeholders in the education system. Or the minister of education, go back, reschedule the MTI, the mean testing instrument. Jopuonjre mbalariany manie counties ma Machakos kod Uasin Gishu ne bende okodong' chien ng'anyo no magikone gibiro dhi godo nyime nyaka chieng' piny owacho tim lokruok ewi chenro ma kamano. Kwa hivyo wale wasaliti ambao wameenda kukaa chini kukunywa chai kusema ameelewana, you are not talking on behalf of comrades, you are talking on behalf of yourselves. We are on the streets and we shall not relent on this because the reason that sent comrades to the streets is because this new funding model is unsustainable. Omiyo jogo mano wacho ni ng'anyo onge diura otudhi unindi wanto nyithindo duto tema Kenya mangima wawuok e street gi jonyuolwa bende kosemiyo wa support ma onego beni gimiyowa. Adwa confirm koduka wuono jo Kenya duto ni ng'anyo nitie kendo kiny wapong'o streets ka. Magi timore seche gi mabende migawo mar somo koni osechugo komiti ariyo matimo nonro ewi chenro no mageto yango midhiero mantiere to kod kaka inyalo rakruok kodgi mar neno ni chenro mar somo ok yud ng'ikruok. George Aoko, Ramogi TV. Migawo mar omenda olando kenge mag duoko chien osuru ma ijuogo jo Kenya e thuolo mar higni 3. Jatend migawo mar omenda John Mbadi ma olose kinde nyasi mar sidho budget mar 2025-2026 olando ni sirikal geto duoko piny osuru ma ijuogo kuom nengo mag mwandu mag VAT kowuok e 16% nyaka 14%. Osuru ma ijuogo kembe kata corporate tax bende ichano duok piny kowuok e 30% nyaka 25%. Owacho bende ni thuolo koro yaw ne jo Kenya kod riwruoge mag jolony ochwal pachgi ewi chenro mar budget mabiro. The National Treasury has developed the medium-term revenue strategy to enhance domestic revenue mobilization over the medium term.
The strategy will guide tax administration to improve efficiency in the administration of tax laws, create tax rates that will enhance compliance, and build the tax base. I will surprise you. In the medium term, we want to reduce tax rates. We are not thinking of increasing tax rates. We are going to reduce VAT in the medium term from 16% to about 14%. We want to reduce other taxes, including corporation tax or corporate tax, from 30 to 25%, and even pay as you earn. This is the strategy. The thinking of the Treasury is not to increase the tax rate, is to reduce it. Kwa dhimana manua singo keloninya kwa mungaji wange chak chendo ni chendro marchako yangu ringrejo puinre manyo chawo itongi magia masira marmach manyo muche school primary ma Hillside Ndarasha e county Manyeri no chakoreka uone karkano ringre manaro moru mantie na moru level 4 hospital janyuol mapod okong'eyo kama nyithindgi tiere no chopo mar chiwo nyenyo mag DNA mar konye timo nonro makamano kato bedo ne piny owacho to pod oramo ni jopuonjre duto mane nie od nindono e sama sirano osayud ndachgi. Ndalo ang'wen kapok gineno nyithindgi kata winjo kama gintiere, jonyuol jopuonjre manowito ngimagi masira mar mach manomuche skul primary ma Hillside Ndarasha nochopo e osiptal ma Naromoru level 4 e county Manyeri mar chiwo nyenyo ne timo nonro mar yango jopuonjrego. Kama hujaona mtoto kwa siku 4 na unapewa hope mtoto yuko na umuoni, ni uchungu. Ukiwa mzazi ni uchungu. Uwezi kula hata kuoga kwenyewe, uwezi nakwambia. Hakuna kitu yoyote unaweza fanya. Jonyuol go mano pongi mirima no dagi yudo hocho mowinjore kapoko chak chenro makamano mano ka osechibura. Moko kuom jonyuol go mano yudo sir kuom familia kod osiepegi onyiso chir magin go giduoko mora ma gibiro yudo ka giwacho ni duto gin chenro mag Nyasaye. Sidhani mtoto wetu ako hapo. Lakini kitu naweza tu sema moja. Kama itakuwa ni mapenzi ya Bwana mtoto wetu akuwe ako hapo, nitafanya nini? Nitaambia Mungu tu ni mapenzi yako Mwenyezi Mungu. Kwa maana yote ikitendeka Mungu tu alikuwa tu anajua. Sidhani Mungu alikuwa ajui. Sasa mimi nitanyamaza tu niambie Mungu tu. Ni sawa. Tukitoka nyumbani tulikuwa tunakuja kuchukua watoto na sasa hii tuko geti ya moshari. Sasa tukaona serikali saa zingine kuna mambo inatufisha juu hawawezi kutuambia ukweli. Jolony mag piny owacho no kawo nyinyo mar del mag DNA mar konyo yango ringre jopuonjre pago chiko mano ochwal ringre gi kar kano ringre ma Naromoru. E kinde mane chenro makama dhi mbele ne waromo gi Joyce Wangu malero nino yudo wach ni nyakware mong'ere kaka Success King'ori no to nyamasirano kendo no ringo hospital ka koro nyiso geno mare ni nyathino pod ngima. Nikaenda nikawauliza kama wamepata success, wamemuona Success. Wakaniambia tumemuona. Tumeona Success. Success alifaint, akashukuriwa na Tisha, akawekwa ngari ya bibi, akapelekwa hospitali. Sasa tukapigia wale walibeba hawa watoto, wakanituambia hawana Success ayu. Milome korichiwo ne ng'ata mano ka nyathi ma ok mare skuno mondo mi ogo report ka piny owacho to ramo ni jopuonjre duto oseyud ndachgi gino makoro nyuolo paro mopogore ne familia mapok oyudo nyithindgi. Daka pagari obang sachiel midhiambo chendo ramanye pinyro kamano kuom kete mana Karamogi TV no ka Faith Mzomo mwalimu kanti Malindi wacho ni wach mar masira mar mach e skul en wach malita ahinya walamuru Nyasaye mondo mi oparie jogo. Wacho ni en ajali mar mach malich ahinya abendo kelo buoke pacho kae. No Pastor Collins Odindo kantiere gwengego mag Kayole County ma Nairobi wacho ni gin kanyo gi jadolo David Mutiso kod wargi Denis Owino kaito wacho ni gima sane timore skunde lit moloyo ka koro sirikal ok nyal kawo okang' mar keto arita ne nyithindo walemuru ne nyithindwa kuonde ma gisomo e pacho kae. Eno bende Jarusoja mano kanyo ka entiere kanyo mano jatend jo Gor Mahia gin kanyo gi engineer Mike Musa tiego mar Gor Mahia Petron mar adek kod Obote Wuda Sembo gin tie St Michael head office wacho ni ogoero kamano ne Jaya joka oche mandhi wairo kama na hinya. No bende ote kanyo moora
Kanyogi Nicholas wacho ni weche gichopo ne omakare ogoyo mos ne masira mar mach motimore Ndarasha. Steve Oburu wacho ni otiyo mos ne nyithindo moyudo masira lit mokalo. Mark Wood Nyaseme bende wacho ni oyomo wimbi gintiere kodwa. Oyando Wycliffe wacho ni weche gichopo ne omakare tutwak mar ameny piny mako Juang. David Omondi bende wacho ni Ramogi TV chopo Nyabondo. Monica Kumu wacho ni en Nyakach pacho. Kaito wacho kanyo ni weche gichopo ne yo makare. Wacho kanyo ni mach mano wang'ony school ma Hillside Academy en wach malita ahinya to mogik sirikal nyakoro ket yore moko manyalo konyo e sechego mabende masira makamagi omuoch e skunde ma pacho kae. Freddy Kurosuru bende wacho ni entiere kodwa hoch makende na jonyuol ma nyithindgi nowito ngimagi e masira mar mach. Wacho kanyo ni entiere kodwa nyaka giko. Wayo matin man rameny piny kikidhi mabor. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, ongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, nitaingia kwa hizo projects na tunashukuru kwa Aviator. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Naitwa Victoria Naza. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*381#. Kumbuka, sikiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni kendo nyakwaro Mugajuang kakoro piny owacho oyango ne jopuonjre manyocha ji okong'eyo ndachgi bang' masira mar mach school ma Hillside Academy e Ndarasha e kaunti ma Nyeri oseng'e kama nitie chenro ma koro chaki. En nono gima ne okelo mach makama e skul no ma okelo tho mar jopuonjre maromo 21 ka jolony mag kambi keyo stima, jolony weche mag lowo kod obila mag kwach kich ochako manyadier e wi masirano. George Bati negiler. Kata obedo ne jonyuol moko koni pok giyudo nyithindgi bang' piny owacho to lando ni giseng'e kama jopuonjre manche paro ni olal,
Kaluwore kod masira mar mach manokelo tho mar jopuonjre 21 e skul ma Hillside Academy e Ndarasha. We have been able to account for everybody. All the parents have been reached, and now we are okay as far as the missing, those who are missing are concerned. So we can be able to account for everybody and be assured that everybody has been traced as of today. We have been able to reconcile all the figures. We do not have a single missing child. We know where those that are with their parents. We know those that are in hospital. We are well aware of the bodies that we have. So on this matter, I would want to say that yes, we have now been able to establish the whereabouts of the indeed 164 boys. Chenro makoro ochaki en mar koladier ewi gima nokelo masirano. Kaluwore kod jokanyo maiye nonro ewi masira mar mach ma e Ndarasha. Apisa mag kambi keyo sitima ma pacho ka Kenya Power osechako nono masinde buora mag Kenya Power koting'o siro mar sitima manitie dhorangach mar sikundono. E nonrono midusa mag Kenya Power temo nono ka teko sitima mane oywa nyaka e klese ne owinjo bed ni tiyo godo nyaka kar nindo mar jopuonjre kata oyo. Ginono bende ka dipo ni teko sitima manorwako e sikundno dipo ka neno makore kod mane dhi e kar dak mar jopuonj kod kar jot mar jatend sikundno. Bende ginono ka dipo ni ne oywa mach nyaka kar nindo mar jopuonjre ataro mar chik. Joma tayo nonro bende olero ni kopogore kod jolony mag kambi mar keyo sitima e pacho ka Kenya Power madhi nyime kod timo nonro, apisa mawuok e duol mar lowo e pacho ka bende koro temo kolo ka dipo ni nitiere ywaruok e wi lowo manogerie e od nindo mar jopuonjre mane nyalo miyo ng'ato luchre matim tora machal kod mano kaka yor chulo kuoro. Bang' jatend piny William Ruto golo chik mondo kas nonro, chenro duto mag sikundno pod ochungi kendo arita mager oketi e alworano. At the moment, still the school is a crime scene, and we shall give the DCI team some time so that when they are through, then we shall be able to assess the school and other development progress will be carried out. Magi timore kinde ma komiti manchochuogi oyango ni inyalo yaw kendo sikundno machiegni mondo chiw thuolo ne jopuonjre mag grade mar 6 mondo dhi otim penj margi maduong' mar KPSEA. At the moment, we want also to reorganize the school. As you know, there are exams which are coming very, very soon, especially KPSEA Standard 6. We need to bring normalcy to the school. We need to bring the pupils back to school as soon as possible. That is what we were organizing today. Kuna haja kwa haraka sana tuweze kujaribu kufungua shule ile, lakini itabidi kwanza DCI aweze kukamilisha utafiti na upelelezi wake vizuri. Kakoro piny owacho oyango ni gikaso i nonro, jopiny ochiko itgi mar biro winjo ka bende duoko mar nonrono biro bedo manyisa dier ewi masirano. George Bati, Ramogi TV. Mago mag siasa ma kuom jokanyo mag duond bura mar ODM siro gavana Masia James Orengo kaka ogai mar ODM pononi ogai mar duond burano oyudo kom mar commission mar riwruog pinje Afrika UC. E twak mar gi jofwambo e kaunti ma Nairobi, jokanyo duond bura mar ODM e kaunti ma Nairobi kutelne gi jakom mar gi George Aladwa dwaro mondo mi duond burano oket tenge kata oketo kenge makare e romo margi makori biro bag jumane mane oni duond burano ok odong kod fuok mora mora. Jokombe mag duond burano maya e counties duto 47 biro bedo kod romo tich ariyo e kinde ma ogai ma duond burano Raila Amolo Odinga pod dhi mbele gi lombo jotend pinje Afrika mondo mi oriwe lwedo e yudo kom mar Africa Union Commission. Kutakuwa na vacuum ama kutakuwa na nafasi ya party leader wa ODM baada ya baba kutoka, so tulikuwa napendekeza ya kwamba gavana wa Siaya Mheshimiwa James Orengo aweze kufikiriwa kwa hiyo kiti cha party leader cha ODM cha Kenya mzima, na sisi kama Nairobi tumekubaliana kwa kauli moja na kila mtu ameweka sahihi ya kwamba tunamuunga mkono ya kwamba tunaunga Orengo mkono apewe kiti cha party leader katika chama chetu cha ODM. Hata hizo vitu zimebaki baba, tunakuomba ujaribu tena kuteua mama ili wamama washike moral ya kufanyia party kazi. Rawera moro ma jahigni 25 ochadho monego wuon mare kaluwore gi ywaruok manomuoche kindgi e wach anguro e gweng' ma Shilalio mantie Shinyalu e kaunti ma Kakamega.
Report lero ni rawerano yeneo wang bang yudo ka nguro mare onge pacho no chako dhao ne da mare gino mano chuno wuon gi mondo mi odonjre mar tego gi e thuol no ema no monje wuon mare kendo chadho wiye ma ochuo ka ongi mane oko. Obila lo wonda rawerano ma oringo bang timo tim makamano. Babake aliingia na huyu mtoto anakaa na shosho yake. Babake akasikia makelele huko kwa mama yake, akauliza ni nini mbaya na huko tunasikia kelele, Sami anaongea juu hivi, kuna nini? Nikamwambia mimi hata sijui, nasikia anagombana, anataja maana mbona nguruwe imekufa. Sasa kuuliza ni nani aliua na si mtu aliua nguruwe, ilikuwa tu jua, hakusikia hiyo. Unajua vijana vya siku hizi vinakulanga pangi siki nini. Sasa nakuja tu na fucho na kuleta hapa fucho na kukatakata papa yake. Niliona Kisita alianguka. Huyu anakimbia upesi mtoto wake huyo Semi. Anamchapa na panga. Alikata singo kabisa. Alikata kichwa. Alikata mkono. Alikata hata macho. Aliua papa yake. Huyo maneno yake ni maneno mabaya sana. Hata kaangi hapa ni mtu mwenye anatembea tuna kurubu mbaya. Anatembea tuna kurubu mbaya, si mtoto mzuri. Jokanyo tero mag Oganda e kaunti ya Migori ochiwo ywak margi kalore kod medruok mag lwenje mag kit chwech e kaunti ya Migori. Sani nitiere mine ariyo madhi nyime kod yudo thieth e osiptal maduong' ma Migori bang' yudo hinyruok marach ma iteno kod lwenje mag kit chwech. Jafwambo marwa Jo Juma nigi ler. Kwan jogo makalo lwenje mag kit chwech osebedo ka koro dhi malo e piny Kenya kawe kod lipode ma opogore. Lipot ma Kenya Demographic Health Indicator Survey mar higa mar 2022 yango ni atamalo 40 mag mine pacho kae osekalo lwenjego mag kit chwech e kit ngimagi. E kaunti ma Migori nyaka sani nitiere kwan oganda mathoth ma yudo thieth e osiptende mopogore bang' kalo e lwenjego mag kit chwech. Almost a year up to now, we have an approximate of 1,000 cases for all types of violence, but the most dominant cases are among sexual violence cases, who are among the minors below the age of 18. Then an upcoming is the intimate partner violence. Kuficha Kenya ilikuwa kwa ndoa yangu ndio imeniletea shida kama hii. Sharon Akoth kachiel kod Rosa Dhiambo masani dhime kod thieth e osiptal maduong' ma Migori gin mana moko Oganda Sanja ma osekalo lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori. Rosa Dhiambo ne omonj kod dater tarik 1 made mar 9 mar higani, monj ma bende we ka lwetege ariyo kod otong'. Nyathine ma wuoyi matin ma bende ne gintiere godo e kind monj machalo kod mano bende noyudo hinyruok marach. Karusetong'o nyathicha kae motonga beti achiel bada koni tayudo ka onge gi lwetena. Adhiambo wacho ni jatende ma bende ne gidak godo kuom kinde, kata kamano ne gipogore, ne dwaro mondo kodwuok kendo mondo koro gidagi, kata kamano ne otamore kabedo chich ma omiyo ko jaterni ne okawo okang' mar monje. Ni koro ne dhi gariyo nyaka ne wadhi wayal kode cha. Koro temo lombore koda to chunya ok ane ka orwake. We are grateful for the hospital management that Rose is now able to talk. Kata bende do thieth kende nitiere kod geno mar wuok e osiptal e kinde mabiro. Gima pod chando chuny Adhiambo en kaka oborito nyithinde ka lwetege ma yande tiyo godo e goya mal ne otong' kendo we ka ochiegni chot. Nitie nyathi manyo nitiere rachuonyo polytechnic onge kaka nyathino dog sikul. Currently she's progressing on well. We have clinical psychologists in the county referral who are picking up the issue of psychosocial counseling. Jateno ma itudo kod monj machal kod mano ne okawo ngimane bang' timo tim machal kod mano. E ward achiel ni ma Migori level 4 kama Dhiambo dhi nyime kod yudo thieth bende wayudo Sharon Akoth ka bende onindo tandano mar midekre bang' kalo e lwenjego mag kit chwech. Nilikuwa najaribu nivumilie ili nizuie ile jina ya nyinyi watu wa kutembea. Akoth moke location ma Kamgundo e sabgano ma Uriri ne otong' tiende kod wuon pargi magisedak godo kuom higni 8.
monj makoro omiyo en e osiptal sani otimore ka osepogore kod wuon pargino nikech lwenje ma kit chwech ma kinde ka kinde. Ashainua panga juu, ilikuwa kate shingo, nikadivert mkono yake ndio akakata mguu. Ka opogore kod monj masani bende koro omiyo en e osiptal, Akoth wacho ni osebedo ka okalonjego ma kit chwech kuom higni mathoth, ka bende yande ni otweyo mana okanda ka ogeno ni dak dhi bedo maber mbele. Mara yangu ya kwanza ya kukuja hapo hospitalini sababu yake, na tena akanigonga kwa tumbo nikiwa na mimba hiyo wakati mtoto akatoka, nikafanyiwa upasuaji hiyo wakati. After all that, you get a survivor telling you that the family or the relatives at home have decided that they need to withdraw the case. Kata bende osekalonjego ma kit chwech mathoth, owacho ni familia mare to pod dwaro ni odhi nyime kod dak kod wuon pargini ka en owuon to koro kwedo. Si lazima niishi na huo mtu sababu ya ng'ombe. Hawezi linganisha maisha yangu na ng'ombe. Jogo mosebiro kama nyimar kedo kolonjego ma kit chwech kaunti ma Migori wacho ni bedo ni thoth oganda mosebiro kakal midhiero ma kamae pok owuok oko mar manyo kony emosekelo pek e kedo kolonjego ma kit chwech e kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kambi kunyomula mar Amlight Resources Limited kwano lal manengone dirom siling milion 30 bang' monj ma otime kambino mantiere Rieda e kaunti ma Siaya. Kweth ji mamoko ma ichich ni noor mondo mi otim maundu ma kamano. No monjo kar kambino e kar saa 7 mar otieno kendo ne gimonjo chuk dar marito kanyo kapok gitwegi kendo ketho mwandu. Ne giketho tingni ma itiyo gode kar dag mulano, tingni ma kunyo ma nengogi ok tin ne milion 16.5. Mano e monj mar 6 ma otimne kambino e thuolo mar kochakore dwe mar 1 higani. Okil mar kambino Dansan Omari okuongo monjno ma otimore jumbe 2 to ka monj machielo notim kanyo. An attack was occasioned. Several goons jumped over the fence using ladders from outside. They got hold of the 4 guards who were present, tied them with ropes. Then they broke the main gate, came in. They carried jerrycans of petrol, broke the driver's window, poured petrol on it, and put fire on it. Every time anavamia mali yangu hapa, napeleka kesi kotini, hakuna watu wanachukuliwa. Kila wakati wamesaidi na yeye. So I'm wondering, am I not a Kenyan citizen? Nimenyamaza mpaka hata naulizwa na community. Wewe umenyamaza tu unafanywa hivi. Because now, what am I going to do? Because nimechukua direction inafaa. I'm not happy for what happened. Hii imechoma hapa. Hii ni vitu nimechukua kwa loan. And I saw them. They were people whom I know. I know them by names. What they tell us there, that very soon, we are coming to burn all those things that are there. They came the way they say. Mago mag tuke tim Kenya jotugo manyiri ma hikgi ne piny mar 17 dhi nyime gi timo orako motelo ne tuke mag pinje duto ma ibiro bagi e piny mar Dominican Republic. Timno osebedo ka timo orako margi e lap ma Kasarani Annex e bwo koch Mildred Cheche kuom ndalo 6 mokalo. Kaka achiel kuom okenge mar iko timno, riwruok matayo tuke adhula pacho ka nobago nyidendego tugo mar osiep e kindgi gi tim mar Ulinzi Starlets. Kenya nong'ado tiko mar yore tuke mag pinje duto kuom thuolo mokwongo ka chenro bende nitiere mar tero timno e piny mar Spain motelo ne tuke mag pinje duto.